Kama chelo bende nyako Ramogi jwang jatend Migago mag weche mag tudruok e pacho kae Owalo osingo ne oganda jo Kenya ni monj mar mbui manotim gi achudhe moko mago mag mbui ok chak timre e pacho kae, kowacho ni tend piny Kenya oseketo okenge mowinjore mago mag gengo kata mag gengo monja makamago. Owalo osingo ne jo Kenya ni nonro magi poda mag mbui mantiere godo kod arita makare, kendo giwacho kanyo ni chuny jo Kenya kik bed kod kibaji. Jatelo no bende manowuoyo e twak mare ondamo mano mokwongo kanyo e Migago mar tudruok ma osegoyo kuom higa achiel koro, wacho ni higa mosekalo, kama bende no wacho ni chenro ma Migago ni godo mar neno ni gibiro bero chenro magi ka Owalo bende koro ne wacho kanyo ni piny owacho oseketo okenge makare. On the e-citizen platform, among other platforms, including but not limited to those held in the hands of the private sector. But because we already had an elaborate risk mitigation framework around that space, it was unsuccessful. So I want to assure Kenyans that the data that is held by government on their behalf is secure. That incident did not lead to any infringement of the personal data of Kenyans. Kama chelo nyako Ramogi jwang waranga matimore county ma Homa Bay.